November 2015. Wache mar NYS nomiyo Anne Waiguru Gwetao kaka jatend migao mar devolution. Higa mar 2016 Defend Waiguru ne ochopo e nyim komiti mar PAC mar temo puodho nyinge kaloro koda weche mane luoro agulu mar NYS mane onego beni kori tiyogo e konyo jowa matindo mag National Youth Service Nyakwara Mgajwang. Kumachielo eite mar ariyo gi ite mar adeka midhiero momako sikunde mekwa wich kuot ka sikul maonge kod japuonj maduong' ka achiel kod chope masa ni koro kethore. Shame of Sirisia School with no head teacher, dilapidated facilities. Jogweng sani koro ywak ni chal kagima gin kama rach ahinya ni ngimagi ok nyal bedo maber kaloro koda chandruok magin go e sikul. Sikul ni iluongo ni Kaburwet SA Primary School. Japuonj maduong' onge koro kong'e ni to sikuno itayo e yo machalo nade. Ma wach mabende ibiro somo koda kanyo kanyakla kod midhiero ma okwako jopuonjre mathoth ahinya masani pod ok odhi e grade mar 10 nikech onge ma school fees. Financial struggles block thousands of top learners from grade 10 admission. Nyaka ne duoko mar piny mar KJSE agolie. Kenya ka mangima wan kod midhiero ka iwacho ni jopuonjre mathoth sani koro diwo jonyuolgi timo kinda mar biro neno nyithigi oyudo thuolo mar dhi e sikunde mane oluongi anena. Kato beni bang' timo maber kamano to geno margi mar dhi senior school koro tore. Okong'e ni to gibiro konyore nade Nyakwara Mgajwang'. Rabuor Comprehensive Head Teacher Dick Awuonda kwayo konyruok ne nyathi moro mane otimo penj to noyudo marks maromo 55 to konyal dhi e grade mar 10 kama oluonge Nyakwara Mgajwang'. Michelle Adhiambo Otieno noyudo points 68. No puonjore Hedimari Mathare North Primary School to no nego beni odhi Limuru Girls High School. Pok odhi ka janyuolne en mana kod min gi kende kata single mother. Kendo en bende kwayo kony. Martha Wanjiru majegni 16 bende midhiero maket kod mano make onego beni oriwore kod Alliance Girls High School bang' yudo points 68. Sigana gi thoth ka Nyakwara Mgajwang' ma midhiero ma oganda jo Kenya kod nego luongo to inyalo bi kony nade. Milo Boys High School japuonjre moro luongi to kata kamano kaka dang' odhi sikul to biro bedo ne matek mokalo Nyakwara Mgajwang'. Kumachielo bende Nyakwara Mgajwang' wan kanyo kod paro moro mar chik ma iluongo ni NCA bill ma bende onego beni kod ng'iyo anena mabiro konyo e wach mar tayo sekta mar gedo e pacho ka. The National Construction Authority Amendment Bill ma dwaro neno ni ne kaka inyalo luwo weche mag climate change kanyakla kod tiyo kod riekni manyien manyasa ni weche mag gedo. Industry players argue that the bill ma isiro kod Migori Senator Eddie Okech kidek loko NCA bedo regulator kendo maendi kidek miye teko mamoko ma ok onego bedgo en mbaka masani kod goyo Nyakwara Mgajwang'. E ite mar aberio mar obokeni ideals not patronage. What Raila would say to ODM if he rose today. En paro ma Wafula Buke ni en achiel kuom joma ne iparo e weche mag kedo mag piny Kenya kaendi. Ondiko paro ka ni ka Raila Odinga nyalo chier kawuono. Tiparo nang'o ma nyalo chung'ne. The question facing ODM is whether it will honor Raila's fight for justice or surrender its soul. Ni penye maduong' ma sani koro mako ODM ni to bende obro lolo ng'any mar jakom koso bro chiwo chunye ne jomoko. Born of struggle, the party cannot survive on patronage alone and risks becoming what Raila opposed. Ma paro ma Wafula Buke kende ondiko kanyo ibro somo koda ka Nyakwara Mgajwang'. Od thieth maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital olando thuolo mag tije mag lakteche mopogore opogore kod jochiw thieth. Gilando tije mag derepe, artisan clerical officers, medical social workers, accountants, ICT officers, biomed engineers, sign language interpreters,
speech therapists gi tije magilando ka gin thuolo mag tije mathoth ka. Registered nurses gidwa nurses 53 ing'eni sani en e bwo sirikal mamalo. State Department for Medical Services Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital iti mara boro boke mag standard ka olando thuolo mag tije koro jowa manie pauno nyalo oro nyalo ng'ianena gik madwarore. Iti maro chio kanya kwara Mgajwang en Kenya Pipeline manyo lando thuolo mar chako uso shares magi kagigeto choko pesa malawna bilion 106. Maendi en okang' manyo sirikalo kaudi ching mondo manyoro ka koro shares magi no bedo floated ka koro jo Kenya bro bedo kod thuolo mar nyogi. Apana bro bedo gi jalony mabro ngiso ni to mondi bedne ni nyalo nyeo shares e kamora mora. Yao CDSC account ine kaka nyalo nyeo shares to kaka ohala mar uso shares timore yor keto mwandu. Pajo ndiko gi pajo somo ni oboke ni Nyakwaro Mgajwang wan kanyo kod goro mar cartoon ngiso tuke mag Afcon toko boke ni bende tuke mag Afcon. Oboke mogik mango ka en oboke mar The Daily Nation ka makawuono mulo wach ma iluongo ni executive impunity, wang teko mar executive. Jatend piny Kenya William Ruto botende ne osingo mar luo chik mar doho. Kata kamano nitie jogene mamoko ma ok osebedo kaluwo chike mag doho. Mae ombaka mabende oboke ni koro ng'eyo ni to mae keto sirikande e yo machalo nade. E ite mar adek ka Nyakwaro Mgajwang en mana mbaka gi ywak mag jopuonjre ma onego bed ni dhi e grade mar 10 ma sani koro piny ochamo kaka dang gitimre bedo maonge Nyakwaro Mgajwang dhi bedo nade. Ne gin mbaka ma sani koro gore mar mondo mibi kod riekni mamoko minyalo bi tigo mar konyo midhiero makamano. Ite mar abich ka en mibadhi manyo juko jo dito mamoko County Assembly ma Homa Bay Kocha. 2 magistrates recused themselves from 349 million Homa Bay corruption case. Maendi en kokalo kuom Chief Magistrate Jacinta Orwa manyo wuok oko ko yango ni nitie conflict of interest e kinde mabende wach makamano nyocha ochope e nyime. Nyawadgi Chief Magistrate Mary Gwaro kowacho ni ne en jiranda achiel kuom joma ichich-go e wach mar mibadhi. Jomokalo chien office mar Director mar Public Prosecution ne recommend wach mar mako bura ne ji 6 mabende wacho ni ne otiyo marach kod pes jopiny. Ji 6 gi oting'o former County Assembly Clerk Daniel Kaudo, former Acting Clerk Faith Apuko, kanyakla kod Mr. Patrick Tunoi, Senior Superintendent Quantity Surveyor e Public Works Department, mamoko tingo James Oyuka, Director mar Heartland Enterprises Limited, Mary Oduor, Principal Nurse at Homa Bay County Referral Hospital, kendo Director mar Heartland Enterprises, kachiel kod former Lands Executive Roslyn Odhiambo. Gin wach mabiro somo kam e ite mar abich mano mar oboke ni. Duond bura mar DCP sani koro manyo kendo sero jatend piny machon Uhuru Kenyatta mar Jubilee Party mondo mi giti kode kanyakla e wuodh siasa mar higa mar 2027. Ma en wach manyo oboke kod Rigathi Gachagua kanyakla kod Cleophas Malala ma bende dhi nyime kod buchgi e kaunti ma Mombasa. E ite mar abiriyo ka Nyakwaro Mgajwang en Gachagua ni en wang opposition koso dobeni en mana ng'ama loso weche koso nang'o. Ma gima oboke ni temo ng'iyo ka okinyi ma kawuono ni endi. Okaneno malich ahinya ma dang chope iti mana goro mar cartoon kawuono ngiso ywaro momako ODM. Nitiere jaduong' moro ka nitie kod odunga moro e lwete kanyo to ywayo nyako moro ka mabende rwako kondo. To gima nyako matin ni wacho ni copy pasting baba. Copy pasting baba. To ji ariyo gi rwako nanga machal gi nanga ma jo ODM jarwako ga ka. To jaduong' ni ochalo buru. Okawacho ni en ochalo buru to nyako moywa matin ni chalo wini. Copy pasting baba. Toko boke ni wan kod finals mag tuke mag Afcon manyocho bedo e piny mar Morocco mane oyanga Senegal kaka jaloch e piem mag tuke mag Afcon go Nyakwaro Mogi. Koro wengete koro chomo pinje mag Afrika ma Ugwe, Kenya, Tanzania kod Uganda ma bende dhi nyime kod bedo kod ikruok ne bago tuke mag Afcon 2027. Mwasetelo e yango ni weche muwuok e oboke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kochakore pachoka,
Teko e piny ngima. Rapar mogen mar Afrika romo kod oteku mar omenda. Okumbani kod mwanduni koro medore. Sanlam Alliance. Ngimani makiny nitie garita. Lim sanlamalliance.com kawuono. Mana kamano daer mar ng'isi ni ma en sa ma onego beni koro chenro ma okenwa kanyo kod bengi mar COP onego beni koro konyi ahinya e weche mag neno ni samido nyiewo mwandu onge tiende mar wuotho kod pesa aching' nyakwara Mungajwang'. Wiki kwil ni sani koro gi miyo bedo mayot ahinya. Kadi no ema biro goli oko. Kadi mari mar COP no ema biro goli oko e nyiewo mwandu. Bed mariek kare chulo service mora mora. Bed mariek mana ka itiyo kod kadi mari mar Cooperative Bank. We are you. En sa 12:15 mar okinyi makawuono chenro mar Kogwen. Okawinje duondi okinyi makawuono igo koda mbaka ka. Erokamano ahinya Shemo Tho ng'isa kanyo ni iluongo ni public arrest. Oh, okay. Okona kanyo ni bende wan kanyo kod chenro moro ma isiro kod nyiluo moko mane piny Canada. Dwaro margi makende en siro nyithi luo moyudo grade A to B plain. Ahinya nyithindo moweyo sikul nikech onge mag school fees. Gitimo nyaka background check mar ng'eyo ni to nyithindo mage mantie kod dwaro moyiedhi mar school fees mar konyogi. Donge longo kabisa. Gini nyaka nyok na nyoka lwedo. Tomu goya sure erokamano ahinya. Wach mar last mile chachi e Nyakach. Mano koro luwo gi office mar mjumbe mari. Mano luwo gi office mar mjumbe mari. Samo Demba kani Kisumu erokamano ahinya. Japuonj Elisha Obuora erokamano maduong' ahinya kuom ote marika. Ing'isa kanyo ni piny nigi wang'e. Kendo wach ma chendo en ni jowa nyaka bed kod riwruoge moko maginyalo go solo godo pesa manyalo konyo kuonde ma chandruok nitiere. Kiwacho kanyo ni un kata jou un gi kaka utime e gweng'u kono. Erokamano ahinya. Maka juma Mheshimiwa Sama Tandi kawuono bende pogo checks. Ikona kanyo ni Mheshimiwa Sama Tandi bende kawuono pogo checks ne basari ne dala jo Alego Usonga kawuono ni endi. Kama bende jopuonjre ma dhi e sukunde mag grade 10 gi jo colleges gi jo university ibro me konyruok kokalo kuom agulu mar NGCDF ma Alego Usonga. Mane wach ma bende ng'isa kanyo ni Sama Tandi biro timo odiochieng' mano makawuono ni endi. Erokamano maduong' ahinya. Kiwacho kanyo ni gweng'uru maber en mana wach mar konyo nyithindo mabith to chando school fees no ema nyaka to koro wakete focus kaka Uganda luo nikech somo e teko mar Uganda luo. Wach mangima mokalo. Erokamano ahinya. Maramogi. Hello Ramogi. Oyawre. Maramogi oyawre. Oyawre mabio jay. Oyawre machiegni telo. Wanyongo bende mimbe jawila me. Yes odhiambo. Awinjo kiwacho wach moro mar stima to erewa ma Women ka transformer nicho kethore nyaka sani wane mudo transformer kethore waonge stima vyo dere una wawach ni gimet ni wapito pondo Kaloma. Sawa sawa. Hello. Vyo de oyawre. Oyawre telo. Agumaja na mungo kadem. Machiegni jakadem. Vyo de to bedani wabunge de paro moro. Makonyo janyuol. E yo mane? Janyuol winjo matek. Paro mane mi paro ni bere kodgi minyalo wacho negi? Tena uso ikari butiko ya uniform nek nyo mani school uniform this the track rika nyo kwa ni mali to gain sister ka ni school tayo kwa nyalo kwa nango. Okay, na winjo ka Women ma was in Gishu both shole ne yogo wach mar uniform ne nyo wacho ni kodhi e bunge bro dhiro wach mar neno ni wach mar chuno jonyuol ne onyiew mana uniform kamora achiel ema kelo midhiero ni yudo ka uniform nengo ne tek moloyo kada mana school fees michulo. Oyawre Victor machiegni tenda. Wanyo ni sila kwa kupira kana mwa. Yes. Victor to klono wachi timbo mosure ka. Owuok kanyo to dhi kanye telo. Stima nyaka nego meranga nyaka kabiru sure ka kokotio 2015 nyaka sane. Okay. Jo Kenya pa un gi ting mapek ndi. Oyawre Victor. Oyawre machiegni? Frank Machoine machiegni?
Ne dwa goyo wach ODM ni matin. Idwa goyo wach ODM ni kendo. Dong'eyo aseluonge nyoro. Nyoro ni be wan matin ok wadonjo koro. Parati ni sani en tayo gi Dr. Buru Dinga. Kendo Buru aneno kaka en competent oromo. Koro miyo wakwayo Winnie mondo Winnie obed mos. En kama nyalo tero wa gi ODM mondo na winjo ko kwano sipege. Machalo kaka Babu Owino mi Edwin Sifuna. To giwacho ni joma tindo onge kod nafas e ODM. Do mapani Sifuna ni ike ni kendo en gi nafas kendo en SG mar ODM. Koro Winnie obed mos omiyo Buru luor. Yuarruok mag anyuola gi iketo ne ji public. ODM ok en mar jonyuoto bende ok en mar famili mar jokodinda. En gima oriwo Kenya mangima. Koro ka nitie ng'ama dhiri to obed mos kendo obed mos owe Buru mondo tich kaka Buru mondo oseyier gi jok mane en viongozi mag ODM. Erokamano ma Frank Matoine. Gino beno pongo kori ndi wuod luo. Iwacho ni alo. Wuod luo mayawre. Oyawre telo. Jakoma Nchiku Javambus. Odhiambus machiegni. Achiel. Yes. Wan kaka Julambwe. Tune scheme. Wan gi chandruok e delni moko ka. Wagombo ni sirikal kata ka en mar county government to omenya ni Lambwe kik bole ahinya nikech en settlement scheme. Oganda wa matek jinyuol nyaka Ndara Victor. Koro mano natemo ni mondo mi sirikal mar sirikal mamalo ma otelo gi usipo miluongo ni Meiyo Odhiambo. Omenya ni ndara mochando wani mondo mi wane lokruok kaka oganda nikech wachulo usuru. Mar ariyo, Budi Juma chama mar ODM ni en marwa kaka oganda kendo en marwa kaka jokenya. To chandruok mantie ka jogo tiek piyo nikech wachiko 2027 wagombo ni gima chandowa ka en ni ng'eyo higa. Adwa ni konya ng'eyo higa mar ng'ato nikech awinjo ka Babu wacho ni en kijana. Awinjo ka Sifuna kijana. Graduate na ng'ani winjo bende kijana kabisa kendo koro kidwa winjo weche mag joma chalo Wangagiri Mambesegi. Koro wach ma gisiko gi joma tindo. Joma dongo giketo pogruok mar joma tindo gi joma dongo ni. Adwaro bed gi maonge nikech wabed kaka oganda kanyakla nikech wach ma gitongore gi joma tindo ni. Giwuondo joma tindo. Joma tindo en ng'ama ni higa mar 25 edugo piny. Gin joma dongo gibed piny gi joma dongo wetegi. Mondo gikony chama mar ODM. To mogik Wuod Juma. Onge kaka dwaro bed ni ka dala mani tuke. To koro ineno kituko ka jirani. Ma gima chalo nyathini giketo nyathini kama ituke miting'o mbaka migoyo mbaka mar mesa mar chama nikech gin ne gir wuongi. Riti. Onge wach. No. Kalameni e Radio Ramogi. Ya nyathino nyaka nochak mako yien. Gokinyi luonge to mako mana yien. Gokinyi dombe nyathino bodonjo na gik moko mano kar trende e simu ka. Ni jako mako yien. Jawadwa ya. Nyako Mungu. Ma. Saro modhiambo. Saberio okibiri chiemo kama ne ji chieme. Okinya luongi okachaka ne kibiro. Ang'o matemore yien ka? Mama dong ing'e gima timore. Akia? Dong ma ing'anyo masani wuo. Sani okwa wit kidi. Wamaka yien. Okay. Kole ng'anyo ne ng'a? Dong ng'anyo ni. Ma korka? Dong gini dwa tera skul ma local, tana dwaro international. Kole ng'anyo na? Ikora maka yien nyaka chieng' miyie mondo itera skul ma international. Mando maka siepa. Mana ana won te wach moro. Mando maka. Koira maka nyaka chieng' ateri national international. Mana maka siepa maka. Mando maka kwak maber. Kwak maber anto adwa dhi nindo. Koponi mane ng'anyo nyathina ng'any. Mama kapok nindo. To kelna pimaliet. Pimaliet mar? Mandi nogo tienda katie. Tiendo timang'o? Donga sechung ka chakre nyoro tienda upuot. Kuot be kuodo ga? Tielo kuot ga?
Toma. Be chiemo dong ipidho? Dong ipidho ga jomong'anyo chiemo. Pidho be pidho? Kagolo lweta yien to manok challenge rumo. Kiki gol? In maki? Dong adwa ni pidha chiemo rumo? Watieko te? To mama okigem na iuma gonget. Umi kendo yien? Donge suna bokaya. Jakatim nyango? Uma gonget. Ochunda nango? Ana mang'anyo. Adwani mondo ibed ka dhi nindo, to adwani mondo ibed ka, adwani mondo ijaki ng'any. Mak yien. Iwinjo ni mak yien? Sika tree. Iwinja? Sika tree. Catch tree. Golo challenge jake poki golo. Mak yien kabisa. Tindi poko kuot. Yawa. Kia ng'om wapi malien. Podi. Mak yien. Ibuoga. Mak yien. Iwinja? Ana dhi nindo. Iwinja? Adhi nindo jake. To mama gem no kebe moro kan. Marang'o? Manyalo losra. Jake mak yien. In mang'yo mago. Mak yien. Maka. Shika mwana. Shika mwana. Shika mwana. Shika kabisa. In mak yien. Maka kabisa. Yien ka bopono tindi da kuot kia ngote wa dogi de wagia rapi kia. In mak yien. Shika mwana. Shika mwana. Idonje gimikia. Adwa we yoko kanyo sasa. Adwa we yoko yada nino. Jito nino kada. Joko bodo ka berbere ngiyo ke. Imoko nika taya. Ito de be kanyo ki mudo. Be angre ya kanyo meduang na totu kutien. Iwa kede shika mwana. Mak yien yako Mungu. Sika yien. Sika kabisa. Kalamindi. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Weche manyien e Radio Ramogi kokelne gi Coop Bank. Ji ang'wen nyowito ngimagi masira makoch mar apaya manyo timore alwora mar kamoro ni Magena mayudore kar chung od bura ma boma Choge Borabu e kaunti ma Kisii odhiambo manyoro. Jaod manen Prime Minister ma pacho ka Moseno Raila Amolo Odinga mano mama Aida Odinga okwa mondo mi koro donjre wach mar ywaruok masani koro chochieng e kinde jatend duond bura mar ODM Dr. Oburu Oginga gi nyar Raila mano Winnie Odinga madwaro yo mar kelo kwe e kindgi. Kod moko kuom jopuonje mawuok e riwruok mar Kupete gwenge ma Kuria obwogo mar biro weyo golo chudo margi e riwruogno nyaka chieng' giyud bad riwruogno margi kagiwacho ni tend riwruok mar Kupete kaunti ma Migori oyiengore nyakonchiel. Weche manyien gi Vincent Otieno. Weyaure nyakoro Mogajwang kendo machiegni. Ji ang'wen nyowito ngimagi masira makoch mar apaya manyo timore alwora mar kamoro ni Magena mayudore kar chung od bura ma boma Choge Borabu e kaunti ma Kisii odhiambo manyoro. Kaluwore gi joneno mar masirano en ni miyo moro mayach manyo ting'e apiko gi nyithinde ariyo kanyakla gi jariembo mar apikono lori nyotumo apikogi manyo gi tho kanyo. Ringre mar ji ang'wen go nyotere kar kano ringre ma jomotho ma Kisii Teaching and Referral Hospital Mochari. Kabende nonro matut pod dhi nyime ka otenore kod wachno. Jaod mane en Prime Minister ma pacho ka Moseno Raila Amolo Odinga mano mama Aida Odinga okwa mondo mi koro donjre wach ywaruok masani koro chochieng' e kind jatend duond bura mar ODM Dr. Oburu Oginga kod nyar Raila Amolo Odinga mano Winnie Odinga madwaro yo mar kelo kwe e kindgi. Mane en kansila kata jakom Alensi kinde mokalo chien mano Henry Odenje owacho ni koro ywaruok masani koro sebedo kanene e kinde jodita ariyogo miyo duond bura mar ODM bedo kod picha marach. Ne olero dwaro ni timo mondo mi koro mama Aida Odinga okaw thuolo mar twak kod Winnie Odinga kachiel kod Oburu Oginga kaka yo madwaro kwe kaka yo mar kelo kwe kindgi. Kata kamano bende ne ogolo siem mager ka owacho ni Winnie nyaka koro chiw luor ne Oburu Oginga, luor moromo kode kaka owadgi wuon gi maduong', kaka leronwa kod jafwamb marwa e kaunti ma Siaya George Amolo.
nyari Raila be ko dwaro party leader gila rogo buru mabino siko wuon gi mo pa mo goyo sate ai wa kwa nyathini mondo bed gi luor nya gi luor buru to do wiyo nyijo kodingo ko bi yin nu ketho party mane Nyasaye omiyo yaluo through babahu oburu e uru ringa maduong Raila nyok pingega mama ida kwe nyathini siasa ka weche ng'enye okonigo be ni nyari ka donje siasa to donje gi koma rach nyis nyathini ko nyathi maber odonje tiyo buruka gimuburo setimo dongo oburo miyo wuon gi otiyo maber morito odium nyakro wuon gi otho. Mano jakom machon mar Bondo Town Council Bishop Henry Ondeje ma okwedo mokalo amen masani nyarogai machon mar ODM mosenindo Raila Odinga Winnie Odinga sani koro mako gi Dr. Oburu Oginga kowacho ni lwenyno medo mana pogo duond buch ODM. Abenda asebedo ng'ama duong' abenda an gi nyaro osedhi nyaka tedo to onge kama nyalo yieni kata ka chwori kuno nyadhi dwoko yuore moro yo marach kata nyathi moro nyalo chaguro kaka kunya ko chaguro no onge kuma bro dhi to giwe wuondre ni gi wacho ni gi fight ne party gi ketho party kenda wa keno nyiew gi joma chalo kako Uhuru nyisuru nyako no kodwaro siasa oluti oburu to ka puro konete oburu weluo to timatima jwe kero defect odhi kuma chielo oro form party ne kata muma wacho ni muma ni tiku ne moko mawacho ni ka ng'ato olu to wene thuolo ng'ato luwo kore. Bishop Henry Ondeje omedo ni en gi marach mokalo ni Winnie koro sechako nyaka rwako miriambo e weche mag siasa mag duond buch ODM ka otielo ni Winnie Odinga koro nego hore. Nyathino obed piny mos oburu nyoko kone riambo ng'ato oburu nyoko mani ng'ama gin gi bet ite gidwaro to ng'amo yara orerowa to amna kende edi koro sekono odhi wacho kibira no wakni dwar riembegi sasa mag propaganda go onge kuma biro tere but I'm appealing to Mama Ida and even I'm extending not only luo level ma joluo ka joluo eldagi ang'o ma jogi timo nikech koro gineno ka joka Jaramogi ketho piny to gineno to buru to jopiny oseyiero koro teko ma Joko Odinga ni koro nyathi ma nyako dwa tieke nyathi ma nyako dwa tieko teko ma Joko Odinga ni jomoko tiyo kode dangi ka onyigo malali ketho ko party maduong' ma jo Kenya. Jadolo no mabende ne en kansila higni machon bende odok ne ondamo masani ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga nyochako kao mar chako sumo pach jopiny kowacho ni mano yo makata Raila Odinga owuon ne tayo godo duond burano. Nyo jakom owuotho e Kenya mangima kane tungni nitie modhi owuotho e Kenya mangima kopenjo every county ni jo Kenya wati gi ng'a ke jopiny nowacho very well jaduong' tinga tugi sirikal gi gamiluongo ni Ruto ok no decide kende no penjo jopiny mwayude post moko kanyo wabe koro wafili gimoro e sirikal mane pok wafili ga nyaka neni to kotamgi ka gin gi party magin go kuma chielo magi on wodo odonje negotiations jo ODM oseyero gimiluongo ni order gibende kaka gin jo ODM gi kila ni party moko machielo to party magi kelwa party mar Uhuru party mar Gachagua to kik Sifuna gol ni kelonwa ka giwini gi Babu. Ne Radio Ramogi County ma Siaya and George Amolo. Esechegi machenro mar rwako jopuonjre mag jo grade 10 senior school donjo jumbe mar ariyo odiochieng' kawuono. Jopuonjre mathoth pod okwamo pacho koluwore kod onge mar omenda kata bed ni oluongi e skunde madongo monego bed ni gidhiye. Moko kuom jopuonjrego en Rachel Achieng' Rapemo bende notimo penj mar KJSEA e skunde primar mar Watoto Center mayudore e kaunti ma Nairobi kendo oyudo points maromo 60. Kata kamano pok odhi e sikul manoluonge ma en Salvation Army Kolanya Girls monego bed ni nodhi e kaunti ma Busia ma en koluwore kod wach mar bedo ni ok onyal yudo omenda. Achieng' bende wuok kar chung' od bura ma Bondo koro nyaka chop sani odhier nono ni poth kagima onyalo weyo ma ok odhi sikul nikech onge mar pesa koluwore ni jonyuol mare ok nyal yudo pesa mar tere e skul monego bed ni odhi some. Ilonga ni Rachel Achieng' Rapemo na yudo max 60 points to nolonga e school mar Salvation Army National School en Busia to nadwa kwayo neti ni ng'at manyalo mako bada mondo otera school abro gone erokamano to pathway manadwa timo ne en social science koro adwaro ng'at manyalo konya nikech sani apok ayudo gimoro amora to school ji noseyawo to ji dhi koro anabet gabet e dhot adwa kwayo ni ng'at manyalo konya mondo konya. Magi timore Nyakaramogi ka bende sechegi ma bende koro juma ochopo mar ariyo mar jopuonjre donje grade mar 10. Moko kuom jopuonjre bende koro wacho ni ok giyudo thuolo mar donjo skunde maluongi koluwore kod wach mar bedo ni gionge pesa kendo koro gikwamo dala. Oimano jafwambo mar kaunti ma Mombasa Joja ok oyudo thuolo mar go mbaka gi moko kuom jopuonjrego ma bende wacho ni kata kamano pod gin kod geno ni gibiro jo Samaria mang'won ma biro konyogi e siro chenro megi mag somo. Ani iluonga ni Renisha Dhiambo na somo e skul ma iluongo ni Bedzimba Comprehensive School to nyaka sani pok a join my senior school
nikech financial instability. Mano achiel kuom jopuonjre mane ayudo kapod oling' e dhot e odgi mantiere Kajiweni e Junda Kisauni, Mombasa. Naluonga e skul miluongo ni St. Mary Socio Girls in Bungoma County. Nascore 53 points. So nyaka sani pok adhi e skul mai wik mar ariyo. Pok adhi e skul nikech jonyuolna onge nyalono. Renish ma en japuonjre manobedo namba 1 e sikund Bezimba Comprehensive mantiere Kisauni koni litne ni jopuonjre mane oyombo sani osedhi sikul ka en owuon to pok ong'eyo koda obiro dhi koso oyo. Awinjo marach nikech jok man moko na oyombo e skul nyaka sani gisedonjo e skul to an podi takia kata ka adhi donjo e skul kata ok adhi. Adwa nyiso well-wishers te ni kindly konyauru mondo I join my senior school so that I may pursue my career pathway to be a lawyer in future. Egweng' Mama Gongo e Changamwe ene bende ayudo midhiero maket kod mano. Kwa majina ni Sean Makotieno, nimesomea katika shule ya Mikadini Junior Secondary. Nilipata 57 points na changamoto yenye imenifanya sijoin shule ni school fees. Nimeitwa Taranganya Boys, ilikuwa faa to join tarehe 16 last week but challenge ya school fees so nimefanya nisiende shule. To kata bang' timo interviews mag manyo sir mar somo, duoko okoni pok oduogo nyaka sani. Tulienda interview ya hizi ma scholarship, wakatuoji, wakakuja nyumbani kuangalia, wakasema watapiga simu, mpaka leo hawajapiga simu, na pia tukapata scholarship ya pili yenye ilitoka elimu. Pia huko tukaenda interview, wakatuoji, wakakuja nyumbani, wakaangalia, wakasema watapiga simu na mpaka sasa hivi tutawangoja. Toni mar jowetene okoni osedhi sikul kendo dhi nyime kod somo, en owuon to okoni pod entiere e mudho. Wenzangu wenye tumesoma nao wote wametoka, wameenda shule mbalimbali, lakini kwangu sijui kama naweza join hiyo shule Taranganya Boys, sijui hata. Ombi langu ilikuwa niweze kujoin senior secondary, nisome, nienue familia yangu. Geno margi en ni gibiro yudo sir mondo mi gidhi nyime kod somo mar chopo lek margi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Moko kuom jopuonj e riwruok mar Kuppet e gwenge ma Kuria obwogo mar weyo golo chudo margi e riwruogno nyaka chieng' koro gibi giyud bad riwruogno margi giwegi ka koro giseyo mokalo. Telo mar riwruok mar Kuppet e kaunti ma Migori kuom yiengore nyakonchiel. Jafwambo mar kaunti no Joe Juma nigi ler mathoth e wachni. Jopuonj mar riwruok mar Kuppet ma ogego ma Kuria e kaunti ma Migori wacho ni e kinde yiero mar Kuppet, yiero mane otim tarik 10 mar dwe mar achiel mar higani, kweth mane gintiere mabende ne manyo leo mopogore yierono, ne giwinjore ni jopuonj mogego ma Kuria mabende ne manyo leo mopogore koro gidhi somro koyude lemo mane gimanyogo. Kata kamano, kane ogige tila 11 ne obol gi pangla. Tulienda election na wakachukua viti zote 14. Sasa mimi nauliza kwamba Akelo Misoli, Secretary General, hii region ya Kuria haina walimu ama ni nini naendelea? Sisi tunataka branch yetu. Kama hamtupatii branch yetu, tunajitoa Kuppet. Is either to withdraw to join NAT ama mtupatie branch ya Kuria. Jopuonj gi mogego ma Kuria kao teleko Josinta Robi mane manyo lemo mar jakeno riwruok mar Kuppet e kaunti ma Migori wacho ni winjruok mane gibete kane gidhi yiero no mar Kuppet ok nichopi kod kwethno moriko ni gintiego kamoro achiel, ka bende gin kaka jopuonj go ma Kuria koro giikore mar wuok e Kuppet poni dwaro margi ok nyal chopi. It marked history since Kuppet began to find 90% turnout from Kuria region to vote. But we were let down by the dishonest of the MOU that we had agreed with the team leader of my team. I want to register our disappointment to the underground segregation done towards tribal line. We campaigned as a team, but towards the end, some people decided to step down on the material election day just to favor one of their own. This was to make sure that the choice of the peoples failed just because I was coming from minority community. It is true, we have less number, but representation is key for unity in our county. Maeno sikol Chacha Peter Kachiel kod Ben Chacha obende wacho ni ka jopuonj go ma Kuppet e wengo ma Kuria koro giikre mar wuok e Kuppet kendo gidonjo e riwruok mar jopuonj mar NAT.
Mimi nilikuwa mwaniaji wa kiti cha naibu mwenyekiti. And we are saying as teachers from Kuria region, we cannot be taxed when we are not represented. The language is one. We don't want to be in Migori branch. We need that representation, and the only thing we are requesting is our own branch. We have teachers working in the Kuria region, and we have to get representation in Kupet. Otherwise, we are getting out of Kupet. We need our branch. Ben Chacha wacho ni onge leo moro magibiro dwaro ma igwele ng'ate Kupet. Ka gima duong' en nyaka koro yiene gimoro koro gichak bar Kupet moro e gwego ma Kuria. Tukiwa kama Wakuria tumeamua kitu kimoja. Kuanzia leo pesa yetu hawapati. Idadi yetu ni walimu 1034. Tunataka branch yetu kama Kuria branch. Ilikuwa wakaitoa na tunateseka sana. Pili, hatutaki cheo yoyote ya nomination. Kuna kacheo fulani kakudanganya watu, unabebewa kubwa briefcase. Hiyo tumekataa. Kuria sio rubber stamp. So no nomination Kuria. We want a branch of our own, or else we are joining KNUT. Ne Nyakalondo Maramoiko ke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Komachielo en ni od thieth ma St Mary's Mission Hospital Maidre Mumias chako chenro meke mag tich ka ochopo giko mar dweni ma oyangi kod jadolo mar din Jokopere Diocese ma Kakamega Joseph Obanyi mabende ne owacho ni okenge duto siket makare bana ni chenro duto mag hospital no oduoge wang'e ka bende ne ojiwo sirikal kokalo duol mar okuma mar thieth mar SHA mondo mikoro chul gope duto magin godo mar od thieth no kaachiel kod keto e tim dwaro duto mag jochiw thieth mar osiptandno. Mwaka jana tulikuwa tunashughulikia swala la hospitali yetu ya St Mary's Mumias ambapo kazi au shughuli za kiafya zilikuwa zimesitishwa kwa sababu ya mgomo wa wafanyakazi ambao walikuwa hawajalipwa. Tumekusudia ya kwamba hospitali itaanza kufunguliwa kwa hatua kwa sababu lazima yale masuala ambayo yalikuwa ya kwamba hawajalipwa na kupata yale mapato hata yale mengine malipo kutoka kwa bima ya SHA inapolipa ndipo tuweze kuanza kufikia mwisho wa mwezi huu. Ochope giko mar weche manyien adi manyakwaro mgajo motudre sa adek ne weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelni gi Coop Bank. Chul school fees e yo mayot kitiyo gi M-Pesa Paybill 4002222. Bidwaro omenda mar loyo dwachi e yo mapiyo. Yud hola mar mobile loan sano kidiyo *667#. Coop app kata Ye app michiwo nyaka $1,000,000 ne customers maloko hala kod $500,000 ne customers mondiki. Yud ber kitimo shopping gi Coop ATM card mari kod yudo Coop Pay Prepay Card ne nyathini. Ket omenda kitiyo gi Monet mami nyalo ng'eyo kaka itiyo go omendani. Ober kendo en kod arita makare. Coop Bank. We are you. Mana kamano nyakwaro mgajwang' mano ne en Vincent Otieno ma bende mi weche manyien e yo ma adimba kokalo Nyakalondo mari Maramogi FM kar chuny jaluo. Daher mar ng'isi ni ma en tielo ma bende daher mar ng'isi tudruok ma obedo e kind kembe ariyo madongo ma osebedo ka oloso nyingegi e pinje mag Afrika gi piny mangima. Gisebedo ka gitiyo e pinje ma oheo 26 mag Afrika kod higni ma koriw kanyakla en 240 mar kelo yot ne oganda ma keto mwandu kod madwaro weche mag okumba. Sanlam kaachiel kod Alliance sani koro gin gi nying mar manyien ma iluongo ni Sanlam Alliance ma koro miyo gi teko mojiwore geno ma in go kodgi kanyakla kod tich maber ma isebedo ka ing'eyo ni gitimo kuom higni go duto te. Kuom mano amedo ng'isi ni karibu Sanlam Alliance kokalo Nyakalondo mari Maramogi FM kar chuny jaluo. Alura kini machiegni e tielo machielo kendo mar Kogwen en kinde mabende wadhi nyime kod somo piny, goyo mbaka, ng'iyo kaka weche ringo kitimana ka. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. 07222 089 kata 0733999 kiywa tol ting'isa ni to in kanye to wach mane madigombo kete joka janamo kinyi makawuono ma en Nyakalondo mari Maramogi FM Kogwen. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu
Kogwen. Tironi bende osir maber ahinya kod bengi mar NCBA ma sani koro yawo ni yo mayot ahinya mar yawo account. Onge wach mar dhi riedo line ni koro kidwa yawo account ni jaso form ni dhi e bank. Sani koro inyalo time mana e lith lweti kanyo ka itiyo kod simbi mar ong'we yamo. Download app mar NCBA Now app cha tindikri kawuono tiyawo account. Inyalo oro pesa, inyalo orni pesa, inyalo kano pesa, inyalo holo pesa, inyalo chulo bills magi kod timo gik mamoko mathoth. Abiro ng'isi yore ma inyalo konyorigo kokalo kuom bengi mar NCBA. Go for it.
Iwinjo Ramogi Radio. Chuny golo sa 1:24 mar okinyi masani bang' kinde mano kende obiro chako mana twak marwa mar Ramogi Baraza. An Eriko Wiwa kiny MP Walter Wino dhi yawo gorofa malich anindo kasto chako tero bas malich ka iluongo ni Kamyawa Secondary School. In German we say moin da chef Comet. Hey. Uda wendo ma oteka endi ma iluongo ni Eriko Wiwa. Josiah Odhiambo Siongo ng'isa ka yiri maka juma. Oganda luo were gi mirima mang'eny. Giwewe nyako matin otim kaka oneno ni berne. Siasa chalo mwanda ma ok en diend ng'ato. Were uru gi nyako matin telo ni elwet joma tindo. Ma e reality manitie kaendi. Mano otimari kaendi. Erokamano ahinya. Tielo ma osir kanyo kod Sanlam Alliance masani koro yudo nying mar batiso. Ma big news ma an go ka iluongo ni Sanlam Alliance. Karibu Sanlam Alliance. Ma bende gin kembe ariyo ma oseng'e e weche mag okumba gi keto mwandu. Masani koro joriwre kanyakla kuom bedo ni koro to gisebedo ka gitiyo kuom higni ma oriw kanyakla 240 te e pinje ma ohewo 26 mag Afrika. Ma koro miyogi mijing'o kod nyalo makende mar chopo dwachi weche mag okumba e yo mayot mokalo. Iluongo ni Karibu Sanlam Alliance. Bidaler mar ng'isi ni sani koro yawo account kod bengi mar NCBA Yotadua. Wach mar riedo ni dhi yawo bank account sani koro ne wasa ae chon nyaka Ramogi. Sani koro gik moko te gin digital. Gimitim kaw simino kene wabro goli oko. I-download app mar NCBA Now app cha tibedo kode simbi kanya kwa Ramgajwang. Kumano obed weche mag yawo account itimo iyo mayota inya kod NCBA. Kise yawe tinyalo oro pesa ne ng'ata. Inyalo oro pesa M-Pesa, imbi nyalo orni, inyalo deposit, inyalo chulo gope, inyalo timo gimilo ni trade forex, inyalo timo mobile money transfer yo mayot, kachiel kod bende gimolo ni mutual funds, kata mana bende ka hola, inyalo kawo nyaka $1,000,000 minyalo konyori go nyaka Ramgajwang. Koro dongri kawuono, konyori kawuono, kokalo kuom chenro mokelo kanyo kod NCBA e nyakalondo mar Ramogi FM kar chuny jaluo. Kikriti, download NCBA Now app kawuono, yaw account NCBA #marwa and go for it. Ma en Ramogi Radio kar chuny jaluo. Bang' kinde mano kende wendo mara abro donjo ka wabro go kode mbaka kitimona ka. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Ramogi Radio. Radio Ramogi. Kar chuny jaluo.
Radio Ramogi. Radio Ramogi. Work. Icho ene maneno, tochunya kombo naneni ema mpino chamo jato. Komore bine kakiolo gachunya. Komore bine kakiolo gachunya. Icholi ilikanye picha mariti karango pachao. Imeda sand kaye. Chano nata etina nyisi na deti yonge. Chano nata etina nyisi na deti yonge. Kaparo jana lek nyati niti mana deta eri. Tuolo eniema. Tiro dalla sicurolo. Te mate kangeni biro dalla sicurolo. Akotu weje dongen biro keto era wako di delete kawato rumo. Te mate kangeni biro dalla sicurolo. Biro dalla sicurolo, akotu weje donge, biro keto era wako di delete kawato rumo. Sa en achiel okalo kod dakika 33 mar okinyi ma kawuono nyakwarom Gajwanga kawo thuolo matimo mos ni mar jowa ma neno wa kokalo kuom YouTube live kaachiel kod Facebook live
gi view sasa wantie kod ng'ikruok matin ahinya kawatiyo kod rieko ma iluongo ni live streaming kata visual streaming ma koro to ginyal neno wayo malongo. Kata kamano Midusa mara neno ka tiyo gi team viewer, juma ni onge team viewer mabera yenya ngeni mheshimiwa to ja Chelsea. Happy New Year mheshimiwa Babu Owino. Happy New Year. Alilal kabisa. Antie ng'ata to in? Antiere Ruth